machien akekram na ka pod itime ng'eni kisebedo jatelo to tich mitimo gedo mara ni pod itime gedo magapaya ni ang'eni winjo ka DC machiegni. Erokuona Sharon kuom rwaka chalo kawuono mokwongo thul ma muso ni kwana mag rito kuma gintiere kendo johera mag Ramogi TV. Mar ariyo akawo thuolo makende bende yiena mondo register mor gi kuom case madhi mar Ojwang kendo wapuno Ojwang yudo justice at long last as the case is going that jormi otinja ka December. Mar ariyo yiena kendo awach goods ma Homa Bay matimo nyoro ka orengo ne Homa Bay ne ok en gima ber ahinya, en gima ketho ohala odoko town Homa Bay town chien. Koro wageno ni in the future dakube tolerant to joma biro gi different opinions e Kaluo kendo chaka kelo kuru makende ne joka tho e Muhoroni kuma ne jo bao machwari otho bido ariyo kendo moko be nitie osiptal nikech gik mathes sa pokore li food Muhoroni. Koro apani mano gima oganda luo nyaka be tolerant to joma different opinions. Kabiro wach mar apaya migero mar Mau Summit Muhoroni, apani nyaka wach ni Kenya kawuono onge any highway. What about 44 kilometers of highway? One from Nairobi to Thika. All other roads but Kenya kai. Gidaga ndi apaini, ilunge na paya. Ediko mandara gari nyangu njore gimoro tedhi uodhi. Koro Mau Summit Muhoroni a game changer to Kaluo, to western region of the country, and we hope every day rojaga ajali and barabara Mau Summit Muhoroni Nakuru road in a very big accident prone area. Wow, putting that koger they duoko ajali pay by almost 90%. King of Thika road mane waso mukuru chon na so Kenyatta University. Then kuma na ajali every day pedestrian accidents. But sane king yo statistics make NTSA saying make police giso dog pay by almost 90%. Sane ka do to Thika ngamane do to kabisa. Mode ga no to okono ogoto ne mtoko go nikech mtoko pogi apiko pogi mtoko pogi ndara kila ng'at ne gi line mare onge kama ja piko gija wuotho ma wuotho ga tielo gija mtoka biro romi from town nyaka Thika mane mo pore the kel the loss at Muhoroni Mau Summit kendo wageno ne kaka concession dhi mbele ni by next year dumara abedo ka kelno wacho mondo bio yaw ndare mondo Kaluo yudo ng'owa nafu. Mar ariyo anageno ni ndara okodwero ndara biro told mondo o reduce economic cost ne ogandawa because King of Thika road Kenyans pay tax for Thika road waye chulo tax kendo ne Mau Summit Muhoroni and any other highway me the gare Kenya ka mondo either ogolnwa RMLF road maintenance levy fund e mafuta or jitocho tax ndara te Kenya mzima kero ogol chik mondo logo ne a new deal mondo ndeni tema Kenya oketi into highway so that unge kuminyal rie more than 8 hours Kenya ka kesane inyalo kidhi Moyale ibo riembo almost 15 hours kidhi Mombasa ibo riembo secha boro kilomita 500 to kiyo gecho wate olos gi 280 kilometers per hour. Oge gari ma is less than 100 kilometers per hour but Kenya kai kadhi Kaluo will drive 50 kilometers per hour because ndare kumo de oro nyako share ji mang'eny gi dhok gi diek gi geche moko ma lorry trailer u share one path. Wadwa ni kwa kabendara kadhi dala tanyono mafuta Kangemi first break go Mau Summit kago kona kadojo kanye Kericho kadhi Kisumu mokitumri gi doke mwanda it's possible nikech kidhi penye molony en dara kidhi Germany is the best example mandara we dey another country Germany ma give an A class roads e mo get Germany te speed get 260 why because in Germany nya riembo at 200 kilometers per hour and you are still slow to Kenya kai at 100 police officer kuchungi ni overspeed which means ndara is not just about driving fast, it's about also driving the economy fast. Yes. Ero kama na inya hundu to te huloso ko te record ber ma bindi bro bido ka wuta paro ni ber ng'eny kuom wacha dier nikech nyakoro mga juan kapo nono ni dhi dala hinya December chalo kuma December bende mathoth oganda yudo ga thuolo mano mariweyo makoro ka geche te opongo yo kani wuok Nairobi kata no kinyi kichopo Kaluo ten mana odhiambo en mana geno marwa ni gedo marapaya makama